Koro mokwongo ng'ato koseyud gi kansa, joma ni kode machiegni, wedege, jaode kata main plode, at least onego bed ni mokwongo onego ng'is hera, mano mokwongo. Then we make sure wamiyo gi diet monego bed ni gitiyo, onego bed ni gitiyo gi natural foods. Ineno kaka alode obed mang'eny, then olembe bende onego bed ni gitiyo godo mang'eny kabisa. Then pi be onego bed ni gitiyo godo. Then chiemo moko onego bed ni gitiyo godo ahinya, chiemo man gi mo mang'eny onego bed ni giduoko tiyo godo piny, man gi joka sukari mang'eny bende giduoko tiyo godo piny. Then ok onego bed ni gitiyo gi kong'o, kaka nawacho ni kong'o bende gin achiel kuom gik mamedogi. Then kata ka poni gi jo bath ndawa, mago be onego bed ni giduoko tiyo godo piny. Then stress ok onego bed gi stress, onego bed ni waketogi mabedo modich, kik gibed gi depression kata stress. Kamano. Nyakora Ramogi Jwang podi wantiere twak mana kaka senyisi ni ote bende podu medo oro. Ote uoro nwako kale namba mar 2-600 Facebook kacha bende wantiere live okinyi makawuono iyudo wa Ramogi TV. YouTube bende iyudo wa live okinyi makawuono.